Migao mar Somo Julius Ogamba koro wacho ni chenro mar nono kwan skunde kod jopuonjre biro rumo e thuolo mar jumbe ariyo mabiro. Ogamba ma oloso e mbalariany ma Kenyatta olero ni nyaka sani skunde maoyo 15,000 osenon kendo ornegi omenda kaka owinjore. Okinda nigi ler. Ma en juma mar adek nyaka ne yaw skunde ne tam mar adek. Thoth skunde ma pacho ka nyaka sani pod ok oyudo omenda mar siro somo. Kaluwore kod migao mar somo, chenro mar nono kwan jopuonjre kod skunde ma yande ochungo oro omenda skunde koro ni to gik rumo. What we are doing is we are verifying the number of learners we have in each school, how many learners are in each grade, whether female or male, and then once we complete that exercise, we release the resources to those schools every day in the evening. So that exercise is going on. We've shared with the heads of institutions, and they are aware about where we are, and each and everyone is supporting it. And I think once we finish that exercise, which we anticipate to finish in the next 1 or 2 weeks, we'll be in a position to make better positions so that in future we don't have the challenges that have been facing our institutions. Ogamba manelose mbalariany ma Kenyatta olero ni chenro makamano osetimne skunde moyo 15,000 kendo ornegi omenda. There was an audit that was done and released by the Auditor General that was indicating that the figures that have been there within the last 4 years may not reflect the correct position that is in the market. So that verification exercise has been going on, and as of yesterday we had verified a total of over 15,000 schools. What we are doing is we are verifying the number of learners we have in each school, how many learners are in each grade, whether female or male, and then once we complete that exercise, we release the resources to those schools every day in the evening. Magitimore kinde maluro nitiere ni moko kuom sikunde kidek loro apoya kalure kod nok mar omenda mar siro jopuonjre. Jood burano oseo sirikand Kenya Kwanza kuom siko leo kod omenda mag siro somo nyaka ne odonje telo. Watoto katika shule waendelee na wabaki shule ndio wasome na wapate kufanya mitihani vizuri. Hatutaki kusikia shule itafungwa haraka kwa sababu hakuna pesa. Tunajua Kenya kuna pesa kwa sababu tunatoa ushuru, na kila siku watu wanatoa ushuru, na tunataka watoto wetu wasome. Ekinde romo ko jopuonjre somo kalo, Jatend piny William Ruto noyangoni sirikal mare timo matek maneno ni thuolo mabiro omenda mag siro somo biro medi kaka dwarore kendo biro chope skul e samo winjore. Okinda, Ramogi TV. Jaod bura malego usonga